Nyinga Sharon Ongao jal malakono wach nyinge Belinda Adhiambo. Wachagi weche mag lit kod kuyo kama japuonj maduong e sikund praimar ma Kagir. Nochwad gi magina motho gi jonjore e ward ma Saimosoi e kar chung od bura ma Baringo North. Thomas Kibet jahiga 55 ma en japuonj maduong e sikund praimar ma Kagir ne rik ni apiko gi minode kaachiel gi nyathine e kinde mana gichomo nyasi moro mana timoro kiny ma kawuono e sikund sekondar ma Kipcherere kapok ne omonjgi gi jonjore e gwenge ma Namba. Koyango masira makamano, komanda mar obila e kaunti ma Baringo Julius Kiragu wacho ni Thomas Kibet no chod gi magina e wiye motho kanyo. Kibet na nitiere e apiko, en kaachiel gi min ode gi nyathine. E kinde mana gichomo nyasi moro mana timoro kinyi makawuono e sikund sekondar ma Kipcherere kapok jonjore ne omonjogi. Kaluwore gi komanda mar obila ma Baringo, min od mosenindo kaachiel gi nyathine pod imedo chiwne gi thieth od thieth ma Marigad sub county. Jotelo mopogore mawuok e kaunti ma Baringo oseyo nek makamano. Hao wakora rais ameanza kuangamiza at a very high note. Saa hii kuna moja atie kwa sababu ameogopa askari wengi Kerio Valley akaenda kuua mwalimu pale Baringo. Mwalimu mwenye hata haoni. Tunataka tuambie rais ile mbio umenyorosha hawa. The bandits are now running helter-skelter. And what they do ni kuenda usiku kujificha kwa kona ili kupiga mtu mmoja risasi. Hawafanyi tena mchana, they only move at night na ni wachache. Nafikiria hii kitu ya insecurity tuiangalie vizuri. Haiwezi kuwa wakora wanajificha kuua askari, wanaua walimu, wanaua watoto, wanaua wananchi, alafu ati Kenya iko sawa. Tungependa uambie waziri na anafanya kazi mzuri awe Elgeyo Marakwet kesho mpaka yule mkora tusikie yeye yako ndani ya shimo. Many people have suffered, lost lives and even been maimed, and even some have lost parents. Children have been orphaned, widows have been found, have been created, and they have not suffered from any disease or any accident because of banditry. Daten migao mochung'ne riwruoge mag saga Simon Chelugui kana seyo nek makamano. Bende ne okawo thuolo mar paro oganda mamoko ma osenegi gi jomaundu ka thothgi ne onegi e kinde ma gidhi nyime gi tijegi. I want to pay tribute to those Kenyans who have lost their lives. I take them as heroes because they suffered. Some of them were driving buses, children to school. Some of them were teaching in school and they faced the bullet while holding the chalk. I want to respect them, pay tribute to their family, condolence to their families, and assure you where we are, where we stand, we will stand with those victims. Kata kamano, moke no kang mokwongo ma jatend jopuonj ma Kagir imonjo gi jonjore. E higa mar 1978, Thomas Kibet ne omonj gi jonjore ko jahigni 9 e kinde manokoyo jamni. Nochwade gi magina e wang'e ma korka chich, okang' mane oloke muofu nyakonchiel. Sharon Ongao, Ramogi TV. Lit kod kuyo kwako gweng' ma Eregi mantiere Kolomani, kaunti ma Kakamega.